kod le mag bunge Penina Malonza kod jasum jatend piny rieko e weche mag arita Monica Juma. Romono mar keto okenge mag jiwo dongruok e gwenge mag Ukambani nyoyango kaka inyalo ti kod mwandu mayudore e kaonti ma Kitui e kelo lokruok ne oganda. Jolony opedhone jalup jatend piny moko kuom chenro ma piny owacho mamalo winjo donjre koting'o gedo mar apeyni kod keyo pi maler ne jodak e kind weche mamoko. Gachagua onyiso apisa mag piny owacho mondo tim rombe ma kinde ka kinde gi jopiny ka ginyisogi chenro ma sirikal nigo e kelo lokruok ne jopiny. Bende olero ni oganda mawuok e ugwe mar Kenya nyaka wuo kod duol achiel mondo dongruok ochopnegi maonge ng'ikruok. You can liberate the people of Kitui from bad leadership and put this county on the map of Kenya to attract development, to build schools, to make sure you have good infrastructure, you have water for irrigation, because your land is good. Mungu amempatia nyinyi ardhi nzuri, rotuba nzuri. All you need is water. And we'll work together with your leaders here. We look for several positions hapa na pale. I'll tell the president of this discussion, and we try to get a few people here and there so that you also feel you are part of the transformation of this great republic. You people must change the politics of Ukambani. You cannot allow one person to mislead the whole community for so long. You must make a decision. Wadhi Kakamega kama